maro ena Wini Adoyo. Wachawagi mago mutende kod buchego mag Supreme Court kata bado mamalo chutho ma pacho kaka magikone koro ikroko keti mogik na yalo bura mar kwedo yiero ma jatend piny Kenya mano moyier William Ruto e doho mamalo mogik. Joyal buche abiriyo mag doho kawuono bagoro moyiedhi gi jobura duto kendo keto kenge mag bura. Moko mweche mano nyiedhore en kwano kinde ma owinjore joma ochwalo bura bedgo kod mag jokwed bura. Ywaruok bende no bedo mar ni to en Okil mane ma ochung' e lo IEBC here. Deal with the issue or any dispute as to the legal representation of the IEBC as an institution in these petitions. It is not the business of the court to determine who represents the IEBC in whichever formation. There is an internal issue which must be resolved by the IEBC, its commissioners, and other internal organs. This court will not be drawn into this dispute in these circumstances. As are the services of Senior Counsel Paul Muite and Isa Mansour Advocate, if they deem it necessary. The number of counsel permitted in the courtroom beginning tomorrow remains as directed by this court this morning and shall be firmly enforced.